Mokuongo jaraha ngeke thumi moro cha ngeka thumi cha. Thum nitie mawero goro Joy Nyasumbi. Joy Nyasumbi abro go ni bul. Yes. Yeah. Ozoom kapita. Chap chap. Piano abro go ni. Ya bunde no wa. Chake. Aya nyakwar makorio usanyon na tuma. Dum dum. Aya nyakwar makorio usanyon na banyo. Dum dum. Awere nyakoma ero lady to tinyara zumbi. Dum dum. Asunge nyakoma ero lady to tinyara zumbi. Dum dum. Yagisharon kata konyo no tuosigore. Dum dum. Ya wingi kolo ndara chuo nyolaw. Dum dum. Ya wingi kolo ndara chuo nyolaw. Dum dum. Nyasumbi chwe kama laika dendere nyadua. Dum dum. Nyasumbi chwe kama laika dendere nyadua. Dum dum. Anairi Joy Nyafijo mukowe sanda mam. Dum dum. Anairi Joy Nyafijo mukowe sanda mam. Ozoom makap. Ozoom ye. Bas. Yes. Mi winjo no mani luongo ni ousi jaraha wuodorore karungu ka. Kenda kuni ni wuoyi ma serious kabisa. Bando jathum kendo an ohangla artist. Mit maratari nyakore muga juang. Kenda kuni social media ska duto te koro wapongo kendo waolo kanyo ma serious kabisa. Ous inyalo nyise jogi koro nyingi. Yes, jopiny te mawinja. Ani luonga ni Vincent Ouma. Aja karungu modak Orori Kitale. Sendi Kamelas kaja kichope. Iwe wang madhe gwasi. Idho gikagin kango madhi malo. Orore dho sikul kanyo. Kipenj ni Vincent Ouma, ibro keli kuoma. Yes, to nying mare jathum iluonga ni Ous Jaraha. Ous Jaraha ni nying Ouma, tang'ade in short kwamba Ous Jaraha ni ne en dawa monyuolo babwa be ne jaraha sana. Nohero gita, nogo bunde, nogo yieke. Emomiyo chaka ni Ous Jaraha. Ous Jaraha. Mboro Ozoom makapita. Oganda tema nena. Eh? Awacho kama.